Nyako Ramogi Juang dakika en 16 tok saa 1 mar okinyi kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi. En wechewa manyien wechewa mopogore opogore ma bende waikoni okinyi ma kawuono. Gi sani wasedonjo achiel kachiel e twak marwa mokwongo e chenro mar opiny. Okinyi ma kawuono thuon wach ma bende wadwa twake otudore kod rowere kod paro matuta. Magitimore kaluwore ni gi sani nitiere weche mopogore opogore matimore pacho kae. Ere kaka in kaka ng'ama rawera inyalo neno ni ibedo kod paro makare mapo nono kibedo kod paro moramora manyalo miyo ikawo kata ngimani wuon. Tang'o manyalo bedo ni kelo paro matut ahinya ahinya to e kind rowere gi sani. Kaluwore ni gi sani wawacho ni wantiere Generation Z. Nitiere rowere magin jo Generation Z. To nyalo bedo ni nitiere achiel ariyo adek moko manyalo miyo gibedo kod paro matut. Rowere makamagi ere kaka inyalo konygi? Ere kaka inyalo geng' mondo kik gibed gi paro matut? Kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni mental illness. Mane momiyo okinyi ma kawuono wantiere twak achiel kachiel ka bende antiere kod jolony e weche mag paro. Wadwa bedo kwa goyo mbaka mar mondo mi wane ane ni to gi sani gin paro kaka mage ma rowere thoro bedo godo manyalo hinyo ngimagi. To ka gintiere kod paro makamago, ginyalo yudo kony e yo machalo nade. To in kaka janyuol, ere kaka inyalo bedo machiegni kod nyathini ma en rawera mar mondo mi kik obed kod paro matut manyalo miyo okaw kata ngimane, kata manyalo miyo onyalo timo gino manyalo kelo hinyruok ne ngimane. Mana kaka seng'isi antiere kod welo ariyo ma bende watudore godo e studio marwa ma Nairobi kae achiel kachiel okinyi ma kawuono. Wendwa mokwongo antiere kae kod Joan Mukami. Joan Mukami en jalony e weche mag paro kaachiel kod Bonaventure Dede ma bende en jalony e weche mag paro. Wachak kodi Joan Mukami, ichiew nade okinyi ma kawuono kendo machiegni ahinya twak marwa. Erokamano Joyce, achiew maber to amor bedo kae mondo wago mbaka ma dikony rowerwa ma koro sani kata wanya wacho ni nyithindo mapon madongo mana kaka iwacho gi dho ngere gipakore ni Gen Z. Gin nyithindo matindo ma iyudo ka gik moko chando gi kagi kacha gikia joma gidhi mondo giyud kony kuomgi. Jonyuol be samoro chandore mondo giyud kony ne nyithindogi kata mondo ging'e ni nyathinani ang'o matime momiyo otimore kaka otimore ni. Machiegni ahinya e twak marwa. Wendo mar ariyo Bonaventure papen mari machiegni ahinya e twak marwa okinyi ma kawuono ichiew nade? Achiew maber Joyce Odiwuor. Amor ka uluonga ni mondo abi atwage jo piny e weche machando rowere e seche machalo koda kama. Rowere kale weche mang'eny kabisa. Rowere kale weche mang'eny to kaka ginyalo konyore tamogi. Seche moko tamo nyaka janyuol. Makoro miyo rawera koro neno mana ni the solution monyalo timo en mana no okaw ngimane oaye piny kae. Mak mana paro no gi kanyo kikiringno e ng'wech. Nyako Ramogi Juang, in bende kamoro amora mitudri kodwa okinyi ma kawuono inyalo chwalonwa paro, ote, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok ma en 23600. Facebook kacha kaka pile ibiro yudowa live Ramogi TV, mbui marwa mar X bende ibiro yudowa @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Bonaventure Yang'adi wacho ni rowere kale mang'eny. Inyalo ng'iswa ni gin mang'eny kaka mage masani rowere kale, kata ka penji kanyo ni ponono gin paro matut kaka mage, kata gin mental issues kaka mage marawere kale gi sani. Mokwongo wang'eyo wachni e yore matut. Wayudo ka jonyuol sani chopo kuma koro jonyuol moko nitiere ma ok chiegni gi nyithindgi. Koro parenting kelo nyathi mondo obed maduong' ka nitiere e problem. Koro parenting ni miyo ka nyathi onge machiegni gi janyuolne, nyathi ni nyadonje e weche mag njawruok, nyadonje e weche mag madho nyasore kata donje miluongo ni substance abuse. Nyathini wakia ni to owuotho gi jomage, peers mage mowuotho godo. Nyathini mbui siyudo ka seche moko nyathini godo e ot, to nyathi osika mane bedroom. Ikia ni mbui mane mong'iyo. Koro gigi tete nyathini kalie. Mako kwa ng'iye matut mwang'e ni nyathini to ang'o machande. Tinyapo ka nyathino okaw kata ngimane, nyathino donjo kata weche moko ma ok beyo, to mano nyalo miyo nyathini weche mag paro chak chande makoro bed gi paro madang' ni kae gi kacha.
John in korka kori paro na ngoma thoro miyo rowere bedo kod paro matut nikech adiera gi sani wang'e ni piny to tek ahinya rowere moko be ponono kata kaka giyud yuto margi nyalo bedo matek to hie in kaka jalony weche mag paro ang'o ma thoro kelo paro matut e kind rawere gi sani kapok awacho mana nya wacho to mondo amedie mana matin e gima dede opimo to en wach jonyuol kaka wadak gi nyithindwa kaka wagimogi kaka wan ne jonyuolwa oritowa opogore gi rit ma nyithindo masani dwaro ndalo cha kanitimo gima rach to ni nya chwadi gi ng'ata jirani ne nya goyi to biro pimo ne janyuoli to janyuoli kendo chako chwadi koro nyathine en mar kila ng'ato to sani ji ok dwa kata ni nyithigi omul bok gidwa kata no talgi gine nyithindo ma iluongo ni baba mama nyathi ok tali koro nyathi kodongo ok yani inya kwere gimoro koro kodhi riwre gi jowetene kata koro chope mbalariany koro oriwre gi jowetene oromo gi jok mopogore opogore oyudo ka dak tek oneno ka oyudo gima ok ong'iyogo ot kata cha ok ne tame koro oko kae itame koro oyudo matek mondo ne oriwre gi jowetene gimoro kendo manya wacho ni miyo rower ni giyudo tich matek kata gichandore e yor paro en gimoro miluongo ni social media wan gi ji ka influencers kata socialites gimiyo gitango ranyis moro ma ok en adiera kaka ji odak gikete ka ngima en gima yot pesa gi nigi ji yudo mapiyo piyo ok ochuno ni nyaka itine matek koro nyithindo gidongo ka paro ni mae e adiera kama kaka ji onego bed ni dak ji onego bed ni madho kong'o ni pod itin kata skul pok isomo tinyalo yudo kaka idak maber in gi pesa mang'eny koro dwaro gi ni malo mopogore gi ikgi koro iyudo ka dak bedo matek gichako paro mang'eny to giparo ni gin ok gitim maber kaka jowete gitimo to mano ok en adiera koro ka gisedonje paro aina no to koro gichako chandre chunygi be koro nigi wasiwasi tiyudo ka paro mang'eny medore gi ok ginya wuoyo gi jonyuol gi na samoro janyuol onge kata janyuol en ng'at moro mager ok inya pimone weche ma en godo koro en opara ni en gima ne oserumo koro odere kata koro owuogi odhi omany kende odonje e timbe moko moneno ka ji timo e social media gini ilero kanyo makare ahinya Joan to bende kinde ma magi duto timore iwacho kanyo ni weche mag pressure wanyalo luongo ni gin pressure mantiere kata e mbui kacha ineno kaka ng'ato ponono atimo to in bende gombo mar bedo kaka en to koro kaka un kaka jolony weche mag paro kuseng'eyo ni ng'ato ponono ni nitiere kod ponono entiere kod paro moro ere kaka like ng'ato nego be ni ng'iyango red flags gin mage kineno ng'ato ka timango minyalo wacho ni ang'ani to kuma odhieni to onyalo chopo kata okang' monyalo kawo ngimane owuon wachako kodi John koro yudo ka ng'ato koro ochako tim kata odonje maundu mayande ng'ato ok timi nyathini ni odonga maber to koro inene ka koro odonjo mane kuo kata odonje madho kong'o ma kata koro skul gini gi ok odhi ken nyathi moro manigi kibarua ne moro matin motimo kibarua gini go koro kodwa no dhi odwa no tim timbe ma njore koro kata samoro en gosiepene moko gidaka ni njaga ma koro giywayo ken nyathi ma kata ka ne mbele kanyo ni nyawuoyo kode to winjo wach but koro sani kiwuoyo kode to duokore kodi koro in kaka janyuol inya dwaro kata ni samoro igoye to mano ken dog chien ipenjri ni yawa nyathina ni ok ne timrega kama ang'o ma koro miyo timbe ne olokre to be inya yudo ni ka en ng'at moro ma en ga jamor ohero riwruok gi ji en nyathi moro ma gombaka to koro olokre aloka en koro daka ni bedroom ne manitie chiemo gini gi bo ineno ka ok odwa koro opogore gi ji ok odwa no riwre gi ji koro gikainago kisechako neno ting'eyo maber ni kae nitie shida to nyathini onego tim ang'o okonyi ipenjri ni ang'o madhi mbele mondo ine kaka inyakony rawera ni Bonventure korka kori danger signs gin kaka mage kopogore kata kod ma Joan owacho ginyalo bedo kaka mage ma ponono kata kidak gi ng'ato owach ni ponono nyaka sani nitiere kata rowere moko kuom gi ponono kodak kata gi janyuol moko kuom gi odak kata kigin odak kende ot kacha seche moko entiere kod paro matut to onge kata ng'at mantiere machiegni kode ng'at ma kama ni nyalo ng'eyo nade ni ponono nitiere gino mokale erokamano ng'at ni wakongo ng'eyo ni obedo ng'at mani kende maluongo ni dongere ni loneliness odhi opondo ok odwa mondo nene koro seche ma en kuma kende mopondo kata bedroom ne nie wakia gima ng'ani paro ng'ani en gima chande kabisa osedonjo mood maluongo ni mood disorder
gi dho ngere. Koro ng'ani nyathini kata rawerani ka en kuma koro ok nene ena kende, mano en red flag mokwongo. Mar ariyo, nindo mare. Iyudo ka nyathini seche moko ne nindo kata mana seche madhi 8 to koro nindo mare o reduce, odok piny kata seche 4 kata seche 2. Ka nindo mar ng'ani osechako chande, ok onind e seche mowinjore, mano en red flag. Mar adek, iluongo gi dho ngere ni opposition defiant disorder, ma adwa ng'inje ni en ka rawerani ochako duokre gi authority. Authority, kiwacho authority, nyalo nyiso ni authority gin kaka jomage. Authority wachako gi en janyuol. Kwa janyuol to adhi japuonj. To kwa japuonj to adhi any elder monyalo romo godo. Ng'at moro amora maduong' moinge monyalo romo godo. Onya duokre kata mana gi nyathi gi moinge. Onya bedo nyathini nyalo ka en kata third born to oduokore gi first born. Koro magi signs manyiso ni gimoro rach. Owinjo wangi pache matut ni to wanyalo konyo nyathini nade. Yeah. Nyakora Ramogi John pod wantie twako kinyi makawuono nyisi ni nyalo tudri kodwa kichwalonwa ote kata penjo mora mora kokalo yore waduto te mag tudruok. Anno kwadong gi dakika 2 kende kapok wadhi yweyo marwa mokwongo kinyi makawuono. Nyaka sani Joan bendi paro ni nitiere higni ma wanyalo wacho nikech thothne adira kwa ng'iyo to ng'ato ok nyal bedo kaparo kata nyathi ma jahigni 10 kacha kata ponono rawera ma jahigni 18 kata rawera ma jahigni kata 30, wawach ni rawera cha rume higni 35, wawach kata ni 32, ponono ng'ato ok nyal ng'iyo ni ng'ani nyalo bedo ni kale paro matut. Bende nitiere higni ma oyangi ni jogi nyalo bedo gi dangni mag paro kata nyalo bedo gi paro matut to jogi to ena sawa. Ok diwach ni nitie higni ma jok moko nya bedo gi paro mang'eny to jok moko bedo gi paro matin, lakini rawera are higni 9 nyaka 14 ginya bedo gi paro mang'eny to gipim parogo newach giluoro jonyuol, to ka kalore gi gima gikadhe giwuok kuom bedo rowerni ka gidhi bedo jok madongo kata wawach ni teenagers. Koro gintie stage ma giweyo bedo nyithindo, gidwa bedo jok madongo, gik mang'eny timore e ngimagi, gik moko lokore e ngimagi. Koro gin gi wuon, gin gi paro mang'eny e wigi, to janyuol ka be gineno ka gisebedo jok mopong', ginya piem gi janyuol. Koro iyudo ka paro ng'eny kuom rowernigo, to kendo e diere kae nyaka kamoro miluongo ni are higni 14 kanyo nyaka 19 years of age, higni 19 kama koro ifwenyori nyathi ifwenyori gik mihero, gima idwaro bedo, dendi lokore. Koro gin gi weche mang'eny to kaka giwuok gi janyuol bedo matek. Iyudo ka samoro pimo ne janyuol gimoro to en kuom pacho neno ni janyuol ni ok winja, to janyuol be neno ni nyathini oneno nopong', tinde onyatimo ang'owa oduokore koda. Koro kanyo be ma koro wadwa kwayo jonyuol ni dog ne nyathi chien. Ang'e ni wadongo kwa ng'e ni nyathi nyaka winja ng'at maduong', lakini kochopo kama sani ni in kaka janyuol nyaki dog ne nyathini chien, item paro kako paro mondo ine uwinjru kata ing'e ni ang'o manya bedo ni chando nyathini. Nyakora Ramogi John dakika en 30 tok saa 1 mar okinyi. Yiena mar mondo mi wakaw yoyo madundo gi sani, penjo mora mora ote mora mora mochwalonwa gi sani, abro bedo kasomo gi achiel kachiel tok yoyo mwakaw gi sani, kik idhi mabor. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dial *487*3# yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro ketie thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070966700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'wonna.
Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singin. Hango na gimora moraka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pi for param ofua ahinya. To paronwa ni okrach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Machiegni kendo nyaka Ramogi ajwa kendero kama na inya kumedo kete Ramogi TV okinyi makawuono kama watu wa kod jolony e weche mag paro. Watu wa kutudore kod rowere kod paro matuta. Kalore ni gisani, kalore ni pinyo lonya. Rowere nyalo bedo ni nitere kod paro opogore. Moko kuomgi wanyalo wacho ni gin mago mikelo kalore kod kit alwora mabende gidak godo. Moko kuomgi bende mano biro kalore ni gigombo mar mondo mi gin bende gidage kaka jowetegi. Kata kamago inyalo konygi e yo machalo nade. Mar mondo mi kik gichope okang' makoro ginyalo timo gino manyalo hinyo ngimagi. Anyisi ni kaponi kitudri kodwa gisani antiere kod wela ariyo, Bonaventure Adede mano jalony e weche mag paro kaachiel kod John Mukami mabende jalony e weche mag paro. Singo ni nabro bedo kasomo moko kuom ote mochwalo no okinyi makawuono. Ote makamago abro bedo kasomo gi achiel kachiel. Wuod Gunga wacho ni gino biro kalure gi environment masamoro nyathi odakie. Airo kama na enya wachno mar environment wase tuake makare. Joseph bende wacho ni paro mang'eny biro nikech gombo mang'eny marowere nigo. To tije manyalo miyogi pesa bende onge. Odwaro ni odag maber. Girlfriend bende okete tesre kod budget moko mohinge ma ichune godo ni nyaka otim kaka pile. Onenowa kaka pile ka entiere gachie. Weche go mag girlfriend kata mag bedo osiep bende angwa bedo kwa tuwake okinyi makawuono. Ote machielo mar Jacob Osano. Jacob Osano wacho ka ni ngima masani kelo paro mang'eny. Gima sani kelo paro mang'eny en nok mar tije ne rowere. To garama ng'eny e udi koni kod kocha. En Jack mawuok Pala. Erokamano ahinya. Owang' Martha bende wacho ni weche makelo paro ng'eny. Iji weche hera kod weche pesa. Weche hera kanyo. Emano ka jomoko gede. Aya.
Jackie Nyarmodi wacho kanyo ni good morning Mosa kanyo wacho kanyo ni rupinya joy mental illness causes gi chal nyaka ne jok madongo. It's the same cause. Wacho kanyo ni mokwongo kata nyithindo kata rawere bende bedo ga gi stress. Wacho kanyo ni en janeno kata ama witness. Nyathi nyalo yudo stress e school. Wacho ni example ka in slow learner, japuonj can make fun of him or even jok ma osomogo. This alone will lower his or her esteem, bringing stress. To ka onge ng'at opimne paro donjo. Jonyuol can bring stress to jogi. Ka bendo dhi mbele ko wacho kae ni nitiere jonyuol ma wacho kanyo ni ma en ever busy. Nyathi ka temo ni dwa wuoyo kode ni to ose rabe off ni odhi kucho or ni she's now big, a big boy or girl, olos weche kende. This is why we have a lot of children suicides. Wacho kanyo ni gionge jok ma gigogo mbaka. These children are stressed. Wacho ni the environment at home and school is not conducive. Samoro parents gin jok matiyo gi yedhe maloko paro. Goruok e ot is at peak. Nyaka stress bedie kuom nyathi. Mano ote maliw kanya inya mabendo chwalnwa kanyo kod Jackie Nyarmudi. Akabende jaote Millicent wacho ni an kodi e chenro Joyce jachien ema olor e piny. Nyathi ma jaigni 8 dere oparango lamo kende. Otimo gik kanyo mar Denisho Nyango bende wacho ni obiro kaluwore gi kaka janyuol bedo machiegni gi nyathinde kata gi nyithinde kendo kaka giloso to moloyo kaka janyuol duoko nyathi sama otero ne achiedh nade mokale. Mago ote mopogore opogore mabende joneno magwa chwalo no okinyi makawuono kokale Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi makawuono. John kachiel kod Bonaventure uwinjo kanyo kaka joneno wa wuoyo okinyi makawuono. Giwacho ni moko kuom giseyo jonyuol, moko kuom giseyo nyaka jopuonje skul. Ponono nyathi kodhi e skul kacha gimoro tami ing'iso nyithindo mamoko mar mondo miyo nyiri. Mano dhi miyo self esteem mar nyathi adiera nyalo dok piny. Kata kamano weche makamagi nyalo bed ni itieke yo machalo nade. Ng'ato nyalo bedo ni express themselves e yo machalo nade. Sani adiera wang'e ni ngima tek, jonyuol manyo. Jonyuol onego bed ni balance nango mar mondo mi gikony nyithindo kik bed kod paro matut. John. Aneno gima Jacqueline owacho to wuoye weche mang'eny. Tadiera ka wawacho about self esteem gi kaka nyathi nyalo express herself. Iyudo ka nyithindo dongo mopogore. Nitie period ma iluongo ni puberty. Kuom nyiri ochake higni 9, kuom yawuoyi ochake higni 13, but tinde chiemo mwachamo miyo wachako dongo piyo. Iyudo ka nyathi ma higni 7 kata higni 8 osechako neno remo mar dwe. Koro gik moko timore, koro iyudo ka jo class gi pod gin jok matindo. Koro ka gimoro aina no timore, iyudo ka jowetene nyiere. To mano nya duoko self esteem ma nyathini piny. Koro nyathini be oluor pimone janyuol. Owacho ni kosiepena kata nyithindo wetena ema koro nyiera, janyuol bro paro nade. En gi pache ok one ni janyuol en ng'at moro ma nya pimone. Newach waluongo gi ni peers, mbesene osenyiere already. Koro para ni gini en gimoro marach makata kako pim ne ng'ato. Aneno ka ng'ato penjo kanyo ni nyathi ma jahigni 7 dere, onya bedo gi stress machalo nade. Nyithindo gi nigi stresses mopogore opogore. Kaka ng'ato olero kanyo maber ni jonyuol nya bedo ni gore ot. Koro nyathini okia no dhir ng'a. Kata nya yudo ka janyuol en ng'at moro mager ma gima japuonjo wacho cha manen ok odwa winjo kor nyathi. Koro en kaka japuonjo gimone report ni nyathini chende school to manen nyathi koro ogoyo ok odwa winjo wachne. Ero wach slow learners be owuoye kanyo. Iyudo ka nyathi oken kaka jok moko en onya bedo ni en obere co-curriculum activities. Puonj moko mek tugo gi nigi to jowadgi to bere e somo koni. Kaka iwacho ni lwedo ok romre. Ng'ato ka ng'ato ogwedh mopogore. Koro ini dwaro ni nyathini ni obed namba 1. Mopogore gi namba 1 ok idwa in koriger, nyathi ok nya wuoyo kodi. Koro iyudo ka gini tek ahinya. En according to nyathino en oneno ni en koro piny orumo ni. Ok obedo namba 1 mane janyuol dwaro cha. Koro gima en timre nade odere. Kata neno ka mama gi baba dhawe ot kacha chande. Koro wacho ni ka mama ema dhawo, baba be dhawo, abro wuoyo gi ng'ama bro konya. Samoro en
owinjore gi mama gi to mama gi ni okonya pimo ne gimoro wach mama gi ni kopimo ne gimoro modhi opimo ne baba gi to goch koro wacho ni mondo mi mama ogo we alingi wach nani koro iyudo ka nyithindo gi gikadhe gik mang'eny kaka gipim maonge. Bonaventure wach no mar hera wach akeni wachak gima no mar hera inno kanyo ka joneno mamoko wacho ni rowere kale matek kaluore kod weche mag hera wanyalo wacho ni weche mag hera pod no nyalo bedo e kind rowere to sani bende piny olony nyithindo matindo Gen Z gi moko kuom gidonje hera kata kapod gitindo weche mag here ma jomoko wacho ni ponono idhi e mbui kachi neno kaka wadu bedo treated imbe koridwaro mano nyalo kelo paro matut e kind rawere magi tinyalo konye yo machalo nade kwa chako gi kanya. Achako wacho ni ok wanyal seyo gwang' to waseyo gweno. Ok wanyal seyo janyuol to waseyo nyathi. Janyuol nitie kumoko timo. Nyathi be nitie kumoko timo. Nyathi bedo kumoko timo nang'o? Nyathi ni ok go mbaka. Ok go mbaka gi janyuol ne. Ok go mbaka gi joma chiegni kode. Janyuol ok tim mare nang'o? Janyuol ok ong'e nyathi ni 100%. En gi nyathi ni samatin. The rest of the hours nyathini ni e school. Oneno nyathini mana gotieno kata godhiambo. Mawachi kata mi 2 hours kata seche madhi 3 to nyathini dhi nindo. Ki nyathini chiew saa 11 nyathini dhi school. Koro sama janyuol nigo nyathini onge. Koro king'e nyathini matut. Relationship. Wan ka gi janyuol pogore. Ero ka janyuol seche moko en janyuol achiel. Mama manitie to nyathine en kijana mwanaume koro e boy ma en godo ni nyathi ma yawuoyi ma en godo ni nitie gik mokale to gigi ke seche ma en adolescence ok onyal pimo ne mamagi nikech mamagi ok en gender mare koro be ponono nyalo bedo kaluore kod osiep magisebedo ka giloso e kinde ma nyathina dogo kose relationship no ok chuna ahinya. Kwa donje relationship ok onyal pimo ne min gi 100%. Ok onyal nyiso min gi ni an gi osiep na moro e class kata e school machalo kama wawuotho kama. Ok onyal pimo ne. To mano dhi nyaka other gender ma wan baba to nyathine en nyathi manyako. Nyathi manyako ni ok nyal poro wach ne baba ne te e weche mag relationship. Koro ko oyudo ng'at ma gishare godo gender onyalo pimo ne moloyo kata baba gecho koni apimo ne baba wanade to baba wa ok kale gi noko kale gi ma akale ni ok odhi ng'eyo gima ma awacho ne koro ma yudo ka nyathini seche moko paro nigi paro inye moko ni an anya timo nang'o naneno gini e mbui ka gino timore kamae to no dhi maber koro ambe wateme atimo ne experiment bende nyalo dhi maber. Anyalo wacho ni chiemo no luonga mondo adhi atim twak gi adhi atim ne hocho ne school moro mokada wacho nyinge e TV kai e wang mbui kai ni nyathi ma ja grade 4 okawo ngimane e classroom. To nyathini ka kawo ngimane koro ng'eni nyithindo te odhi ang'owa odhi drisa neno ka nyathino dangle omiel to weekend nyathini kare nosekawo ngimane. Koro ido ka chakre klas 8 nyaka klas 1 ji wuok e dhi drisa neno ka nyathini miel kamae. Koro giro ne ng'ane miel koro machielo wacho ni odhi ang'o odhi staff room owachi ni gimoro timore e classroom. Koro ka japuonj biro to ka nyathino osekawo ngimane mano miyo luong psychologist nyaka kansa joocho mondo mi odhi tim ang'owa odhi timne ocho ne skundono nikech nyithindo gi gima koro gidhi kale kech gineno gi wang'gi ikoni kare ka chalo kamae ka weche tek kamae nikech seche moko awinjo ka winjo wacho ni janeno wacho ni nyithindo gi kale mang'eny pressure ni e school pressure ni dala koro koni pressure go kunyal te koro otim ang'owa otwe mana tol to kawo ngimane. Ilero kanyo makare ahinya ni ponono pressure nitiere ot pressure nitiere e school. Ere kaka kuonde kaka mage marawere nyale manyo kony ahinya ka gin jogo ma osechopo
kama koro ponono fwenyore owuon ni antiere kod paro mang'eny, ginyalo manyo kony kuonde kaka mage Joan, mar mondo mi ng'ato kik chope okang' ma koro mana kaka Bonaventure opimo ni nyathi matin no chope okang' mar mondo mi koro kaw ngimane. Gin kuonde kaka mage ma ginyalo manye kony mapiyo. To kata kopogore kod mano, nikech adiera wang'e ni society mwadake sani nitiere jonyuol moko ma wigi kuot, nitiere gik moko nyal wacho gi nyathi, onyalo dhi kanye mar mondo mi nyathino yud kony kata koko wuok kuome. Koro kawang'iyo skunde tiyudo ka nitie sections mek counseling hocho. Koro iyudo ka nitie programs aina miluongo ni peer educators. Nyithindo ipuonjo mondo gibed ka ginyalo konyo mbesegi mage peers gi. Koro iyudo ka nitie jopuonj mabe opuonj outside puonjo gi no, opuonj gi kaka ginya wuoyo gi nyithindo, ginya counsel nyithindo in case gin gi shida aina gi. Koro e skunde ginya wuoyo gi jopuonj ma nie sector mar counseling no. To bende ginya reach out, nitie organizations mopogore opogore ma deal gi konyo nyithindo, giyudo ka gin gi meetings mek peer education go, gipuonjo nyithindo go. Alafu nitie jok ma olony, ji kaka wan kamae, makoro wasomo to wang'eyo kaka ikonyo rowernigi. Koro gimanyo jok molony e weche mek mental health issues go, to gibiro to ineno kaka inya konygi. Newach kaka wadak e piny sani, iyudo ka pinje maoko giwuoyo about wechegi gi thuolo kendo maonge luor. But pod wantie pok wachopo kanyo. Ji wigi kuot wacho wechegi gi luor, gineno ni ibro nyiergi, ng'ato bo penji kata ni kwani wiyi rach, en ang'o, en mbaka mane midwa dhi pimo no. Newach gima in godo no en gima tin malich. Koro giwacho ni iwinjo ka en gi stress. Ng'ato nya penji ni in stress mane ma en godo, ot kichuli, skul onge ng'ama ichulo, ng'ama ipidho onge, koro in gi shida mane. Koro ji nigi shida mopogore opogore. Koro wi kik kuod manyo kony. Biya tinde information gi nitie oko kanyo, ipenja penja ni anya neno ng'ama kama, tidhir ng'ama nitie manya konyi. To jonyuol be wakwayo jonyuol, doguru chien ne nyithindo. Create environment moro ma nyathi nyalo wuoyo kodi, obed thuolo, onya pimo ni gik madhi mbele e ngimane. Newach inya bedo ni dich imanyo pesa mondo ka nyathini odhi skul. To koro ere berne ka nyathini odhi skul tiduogi iyudo kotimore nade? Erodere kata ohinyore. Iyudo ka koro nyathi ng'adore gi wembe newach ofil ni okimiye attention moromo. Mondo owuo kodi. Bonaventure, nitiere yore minyalo kony godo e geng'o paro matut e kind rowere. To ng'a onego bed ni geng'o weche makamagi? To onego bed ni geng'o gi e sa machalo nade? Mar mondo mi ponono rawera ni kik chop e sa ma koro wacho ni anto koro muoma, onge ng'ama wuo godo, onge ng'ama nyalo konya. We koro atim gino ma ponono katimo to nyalo miyo ji biro ira kata a create attention. Nikech wang'e ni jomoko ponono kaluwore kod dang'ni mag paro, onyalo wacho ni we koro amadh kong'o asasa. Nyalo miyo at least ng'ato koro biro wuoyo, to madho kong'ono bende hinyo ngimane. Bende nitiere kaka inyalo geng' weche makamagi, to ng'a onego bed ni geng'o gi hie. Inyalo geng'e. Ka red flag osechako neno, mana wacho e kinde mokalo ni nyathini bedo kende, loneliness, janyuol nyalo geng'o wachni. Wang'eyo gini e yore matut kama chalo kaka support system. Ka nitie support system kuma group moro ma nyathini nyalo donje kata kanisa. Nitiere grube matindo tinde kanisa, mag youth, mag choir, mag matindo tindo. Group ni kodhi odonje, dhi kawo time mare makende, ma kanen gi paro moro mohiu, paro marach, mok nyal konye, time modhi kawo motim go gima marach ni ei choir kata ni e group kae. Nyathini kata rawera ni wachako ng'iyo ni hobby mare en ang'o monyalo timo sama owinjo leisure time mare. Nitie wan gi extroverted hobbies ma luongo gi dho ngere, to wanyalo ng'inje matindo ni gima ng'ato nyalo timo ma en gi ji. Ngech ok onya wacho ni ng'ani ohero gwe mpira, to ng'ani ka gwe mpira to nano gwe kende.
Koro nyathi ma koro sechako bedo kende. To mpira ng'ato ok nyal tugo kende. Mpira nyalo tugo kendi. Omit kitugo gi jowadu. Omit kitugo gi jowadu. Ichalo mana gi gido ng'ato. Ing'eni kigidori kendi ok nyal nyiero. Lakini ka ng'ato gidi ti nyiero. Mano chalo gi football. Idhi igwe gi ng'ato, igwe mpira gi ng'ato, tiwinjo ka iwinjo maber. Koro nyathini kodhi odonje extroverted hobbies, hobby mamiyo otuo gi jomoko, gi ji. Ok ni koro ni en hobby mare nang'o, odhi osomo buk, mano en kende, ok dhi konye. O watch movie, ok dhi konye. O listen to music ber. Lakini wadwa ni mondo nyathino wuoge hobby ma obedo kende, to en hobby ma ok oneko gi ji. Mano kodhi odonje, to nyathini konyere. Koro awacho mokwongo ni nyathini ogo mbaka. Gi jonyuolne owinji. Support system, ka kanisa nitie kata group moro monyalo donje, nyathini odonje. Nyathini odonje hobbies mohero matude gi ng'at machielo. Mogik, ka koro red flags okoro sechopo ma ko nyathini koro en obedo depressed, stress osedonjo mang'eny, koro onya manyo jaocho, professional, jaocho. Ke jaocho ni nyalo konye mangi ni nyathini kiwango mosechope ni en odwa kata ma admission. Ke nyathino kosedonjo kata kuong, odwaro kata rehabilitation ma jaocho ma nyalo konyo. Awacho ni professional, ke jaocho bendo pogore. Koro kimanyo jaocho mo olony e wach mar ocho mosomo gino matut, to nyalo ng'e nyathini, onyalo bedo ni nyandiko nyathini barua motimne kata admission e weche modhi kaka maybe madho kuong kata derwok. Kech mago gin gik madwaro admission. Ok en derwok to nge nipo ni we wabed nyathini kae wariti watere kanisa matin olemne, mano ng'at mada kawo ngima mano emergency. Koro en watere atera kanye e osiptal to wang'e matut timiye yath nyaka chieng' moro changi. Nitie gimeda medo kanyo Joan kapok asomo moko kuom ote. Adede wache maber kabisa. Ka koro chopo kamogik kanyo to nyaka koro manya jo ocho mosomo to lony e wachno. Ne wach kako wacho ni ka nyathini gi gimoro miluongo ni suicidal ideations. Opimo ni apima ni an adwa na derra kata adwa ni awinjo ni anegra. In kaka janyuol inya paro ni omanya attention kuomi. But okay, not gigo chako gi wach kasto imagine gi chako paro gi, kisechako paro gi kasto ibro timo gi. Koro it is an emergency. Koro in kata ka in japuonj kata in ng'at moro ma osiep nyathini to pimo ni gimoro makamano, nyaka koro iwach ne ng'at ma nitie kama nyalo timo ng'owa nyakonyo nyathini. To mano bende ma edwa kela e penjo machielo ni ang'o ma ng'ato nego bed ni timo kapo nono ni entiere kod chich ni ng'ato kata osiepne moro, wati kata kod ranyisi antiere kod osiepna moro ma seche moko en kinde ka kinde ong'isa mani an to adwa dera, po nono ni an okan kama kare, tinde ka bedo kende ka winjo maber, kata kineno ka ng'ato chon en ng'ama wuoyo mang'eny to tinde ok owuo mang'eny, en kende, kata ka ji obiro kumoro to en odwa nodhi opondi. Kineno gik ma kamago kuom ng'ato, in kaka po nono osiepne onego bed ni konye nade e yo mapiyo kata onego bed ni timang'o? Mage e gima ne waluongo ni red flags. Mane wawacho ni ng'ato chon no jamoro jariwruok gi ji, to sani tineno mana ka ok odwa nobed gi ji, odwa nopogre mabor, olorre mani bedroom gini gi. Kochopo kama kamano to kony minyamiyo ng'atni en mokwongo ok en mana wuoyo kode, rifae, ore ir ng'at molony e weche aina gi, like professionals kaka wacho ni psychologist, iore mondo odhi owuo gi ng'at mosomo gini, ng'at mawinjo gini, manya konye, newach unu bogoga mbaka tiduoge ling. To ma ng'at mosechako pimo weche mag derruok, owinjo ka en gi stress, pinyo joga, dwa mano bed kende, osechako bedo into seclusion. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma bende joneno magwa podi medo chwalo no kinyi makawuono. Ote muchwalo kokale namba mar ote machuo kari 36000 kachiel kod Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi makawuono. Wantiere live e Facebook kachiel kod YouTube. Ibiro yudo wa achiel kachiel okinyi makawuono. Kinyalo mana ketnwa moko kuom ote ma bende joneno magwa oronwa okinyi makawuono. Ote mokwongo kanyo mar Eriko Keyo Kizito. Eriko Keyo Kizito wacho kae ni rawera nyalo bedo kod paro matut ka oyuare gi tuo kata bedo gi tuoche modak e del, loko kar dak kachiel gi loko skul
kata kar tiegruok. Yudo sand kowuok kuom jowetene kata bullying kata being bullied. Osiko koneno lwenje mag udi, jonyuol osiko gi dhaw kod gwandruok. Rawera bedo kod paro matut ka oneno ka itiyo kode marach, onur gi tije makae gi kacha. Pogruok mar jonyuol ka ng'ato machiegni kodgi owito ngimane. Erokamano ahinya Eriko Keyo Kizito kuom ote makamano. Ote machielo mar Brakuku George mar Thimlich Ohinga, Migori County, ng'isa kae ni Joyce penjna jolony ni to ere gima janyuol nyalo timo ne nyathi ma nyaka ne nyuole ok en thuolo manyalo miyo opim shida mokale, to janyuol winjo mana kuom osiepene ema kone gik mokale, to janyuol kopenje to osiko mana ni en sawa, nikech nitiere jonyuol moko ma ponono nyathi ok nyal ng'ise gimoro, ong'iso ng'ama chielo. Janeno wa moro wacho kae ni oyawre Joyce, an gima nyalo wacho en ni ber ka janyuol bedo osiep nyithindo. Wan kane wadongo kata romo gi baba ne tek. To some extent it affected us who were growing by then. Ka in machiegni kod nyathi yot mondo ine behavioral change. Amor kod twak en Kennedy Okore, oneno wa ka intiere Awendo, Migori County. Otemo gik mano mar Princess Sarah. Princess Sarah wacho ni ka ng'ato nigi osiepe ariyo to gidware te, to ng'atno ok dware, to jogi bende sande nikech ikwerogi to ok giwinji, gino miyo ng'atno stress, omiyo ok onindi yawa, konyna uru osiepani. Maga achiel kuom gigo ma bende gin adiera, gin gigo manyalo bedo ni kelo paro matut kowuok kuom kata paro matut rowere ma bende sani nitiere. Bonventure wach ni mar ponono janyuol kiwuoyo gi nyathi ng'isa ni en sawa, tidhi winjo kuom jomoko, kata wach ni kwatiyo kata kod ranyisi e ot kae kuma ji odake. Sani wang'eyo ni kaluwore ni jonyuol manyo matut, janyuol seche moko ionge kod thuolo, jatiche ma nitiere e ot kacha gi nyathi. Ponono chopo kuma koro nyathini nitiere kata machiegni ahinya kod jatich, onyalo bedo no nyiso jatijni gimoro, to in kaka janyuol ne kipenje to konyisi, jatiche mabiro nyisi. Weche makamagi nyalo tieke yo machalo nade kaluwore mar mondo mi nyathini koyudo shida moro amora to in kaka janyuol mikuong ng'eyo, kik iwinj kuom ng'ama chielo. Wang'e ni koth nochako go nyathini kanye. Nikech ka nyathini nonyuol, ing'e kaka ne uting'e ich, monyuole, mochopo kuma koro ene early adolescence, modonje late adolescence, makoro donje e young adults, wachopi 30 nyaka 35 kanyo. Ka nyathini ne pon ni nene, koth nochako go nyathini gi kanye, makoro nyathini koro kunyal pimo ni wach. Nitie gimoro manodhi marach. Maybe nitie kumoro mane chwanye to nokodwa nyisi. Ngech kane onyisi tikoni iwacho na kaka ng'otine ina nyathi. Koro mano miyo nyathi o bounce back, odok piny. Gimonji be no nyisi, okoni kata nyiso baba kata mama to onyalo chwada kata onyalo panisha. Gima chako dogo timore, inyalo ni seche moko nyathini pimoni ga wach to ok take action. Opimoni wach to ko nyathini kosepimoni wach mang'eny to niya kata pimone mama to onge gima timore. Kare koro mama ok ane kaka attention kuoma, wadhi apimne ng'at machielo maka pimone to winja. Koro listening ear, you give that listening ear. Imiyo nyathi iti mondo timang'owa gimo wachoni itemo winjo matut. Seche moko nyathi nyalo nyisi gimoro to gimo nyisi no inyalo ng'e matut nyathini owacho gini to ang'o momin, ang'o ma gini onyisa. Maybe en owacho gino katugo, nyathini wacho gini katugo, to kare gini en gima king'e matut, en gima nyalo kelo masira kata mana e ot kae, kata mana e ngima ma nyathini. Koro imiyo nyathini a listening ear ma seche ma opimone gimoro ti encourage go, endelea, kasto then kama nosetimore tang'ano timore, koro itemo miyo ing'e matut mar nyathini. Ke seche ma nyathini wachacha gimoro ni kamano to isekawa kamano to utieko wachno,
ok wakony nyathini. Adanu mak parono gi kanyo pod wantiere twak okinyi makawuono. Wakaw mana yueyo mar ariyo twaka e chenro mar Rupiny okinyi makawuono. Nyakwara Mogi Ajwang' med chwalo ote penjo moramora kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Ote makamago pod abro bedo kasomo achiel kachiel. Kik idhi mabor. Injili kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili kalo mana e Ramogi TV. Golo mar rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Bandason, Tabule, Bilia Fair, Johnny Junior, kod mamoko riwore to mana e tiedero. Kawa banjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Kanda tezo watengo bolingo nangai. Riuri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana e tiedero. Ngeso kangeso, sa 10 odhiambo, mana e Ramogi TV. Oe mar Robi, karamano en ng'a? Mamsi, ananeno ka gima en wendo modhial ahinya. For KPLC tokens, Billa charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipana Airtel Pay Bill, then select KPLC. Machiegni kendo Nyakwara Mogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Rupiny okinyi makawuono kama watwak otudore kod Rowere kod paro matut. Antiere kae kod Joan Mukami jalonya e weche paro kaachiel kod Bonventure Adede babende jalonya e weche paro. Kaponi kitudri kodwa wasedhi mbele ahinya kod twak marwa, kata kamano wadong' gi dakika matin kende to waloro twak marwa okinyi makawuono. Mak mana ni thuolo mwadong' gono ni bende pod wanyalo medo poro wacha. Anyisi ni pod abro bedo kasomo moko kuom ote mochwalo no okinyi makawuono. Wasomo mana otego mapiyo piyo ka wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono. Gordon Omondi wacho kae ni let children be children. Parents should not overburden them kod gik ma parents themselves are supposed to do. Nyithindo iwuoyo godo mos kata kobedo ni maisha tero janyuol mbiyo to kik giket gigo kuom nyithindo bende. Erokamano ahinya Gordon Omondi kuom ote makamano. Abra Kuku George mar Thimlicho Inga bendo chako chwalo ote machielo kae. Owacho kae ni Joyce Chon nyithindo ne gin mag anyuola te. Kata ka nyathine okoso to ninyalo chwade e pap to janyuol ne ok penji. Lakini sani kitema to min nyathi ema biro ni owacho ni ka ng'ur ka ndege. Ananeno wan jonyuol ema wasefail. Mar ariyo wacho kae ni mbui bende oseketo ngima nyithindwa mang'aw nikech gigombo timo gik ma gineno to they are not financially stable. Mago ote ma bende joneno mag wachwalo no kanyo seyo jonyuol kanyo.
ka bende wacho ni wan jonyuol wasefail. Mbui bende iseyo kanyo kaluwore ni pressure mantiere e social media kacha pono nyalo bedo matek. Kata kamano ka odhi mbele kod twak marwa Joan, nitiere janeno moro ka nowacho ni ponono jonyuola moko nyalo bedo matek loso godo kaluwore ni janyuol ma kamano pono king'ise gimoro to ok okan. Mano tinyalo konye e yo machalo nade? Mano to koro kaka janyuol ochwere. Iyudo ka janyuol samoro en ng'ami pimo ne wach to kia ling' gi wach. Kisepimo ne wach to dwa no ogochne neru moro kata nyamin gi moro. Koro mbaka nini e mbaka ma gigoyo. Koro nyithindo be dongo ka neno gigi. Gima nyaka wang'e ka jonyuol ni nyithindo gi ging'iyowa kabisa, they are very observant. Gineno kaka itimo gi kaka itimri bende. Koro inisika sika ni nyathi kopimo ni gimoro tidaka daka ni iriambo kata kopimo ni gimoro tidaka daka ni dwa ni pim ne jite. Ni ng'ane nyocho timo kamano wacho kama. Koro nyathi luor pimoni. To be inyalo yudo ni janyuol ochwere moro ma en gi duol mamalo kata ng'ama lelo. Koro nitie nyithindo moluoro koko. Ginyuolore anyuola jok moluoro koko. Koro kata ni janyuol rach kata ok winje, lakini koko ma janyuol ni godo cha kata lelo ma janyuol ni godo cha mono nyathi wuoyo kode. Gimoro kendo mafwenyo ni chando nyithiwa gi kaka Gordon nowacho kacha chande ni jonyuol owe nyithindo obed nyithindo. Iyudo ka janyuol samoro en janyuol achiel, ten mama ten gi nyathine ma wuoyi. Koro nyathini odwano timne gimiluongo ni, omiyo nyathini gimiluongo ni emotional burden. Koro odwaro ni nyathini obed jaode moonge godo cha. Koro siko luongo ma nyathini ni baba, wachne mora mora kotimore to dwani nyathini emotim ang'owa, emopimne gimora mora chwanyruok mora mora ma dibed kinde gi wuon nyathini. Koro odwano pimne nyathini mondo nyathini onene lit kata okonye ting'o wachni. Kata iyudo ka ji odak e udi, iyudo ka ng'ato gi jaod odak e ot kae, to kama gidake ni ok giwinjri. Koro nyathini ema gitiyo godo. Nyathini emioro ni ding'is mama wuotim kama, ding'is baba wuotim kama. Koro bengine uketo nyathini kama koro entie matek. Okia ka en nyathi oluor noach gimora mora monyatimo oluor ni koro nya miyo uchwanyru kabisa. Oneno ka onge wuoyo e kind jonyuol ka. Koro ka baba dwa wuoyo to wuoyo through nyathi. Ka mama dwa wuoyo to nyathi achiel emior. Koro jonyuol kawo weche gi giketo kuom nyithindo. Koro gimiyo nyithindo ting' mapek. Ok ginya bedo nyithindo kendo koro ka jonyuol gi okuo te ine midak ka iori ne jaote kedgi. Koro nyithiu moko gi ine midak ka koro ine ma in ka janyuol gi nochacho ni jonyuol wagi ok giwinjre. Ane ma gioro ka gidwa wach moro. Koro ane ma nyaka bed janyuol ne nyithindo maluwo bang'a. Koro bedo matek kabisa kuom rowerni gi. Bonventure neno kinde ko wi kanyo e kinde ma Joan loso weche makamagi weche gi tek. Wang'e ni weche mag dak e udi, wang'e kata ni dang'ni mar paro kata paro matut nyalo chaka diera e ot kacha kuma nyithindo dake. Kalore ni kineno ka ngima koro tek, ine ma ponono in first born. Ine mokel ni ting' te. Ponono podi tin to ine mokel ni ting' te kalore ni in rawera inyalo bedo ni isetieko skul to pok iyudo tich. Ine ma koro ing'isi ni donge koro dhi manyane to onge kaka inyalo konyri. Magi nyalo konyo yo machalo nade. Mar mondo mi kata bedo ni otek yes to podi beda gi mental stability cha e yo makare. Rawera ni pod en nyathi nyaka chieng' moro oyud kaka onyalo yudo konyruok mare. Rawera ni en pod en buo jonyuol ne nyaka chieng' moro oyud ni onyalo yuto kaka onyalo konyre ma odhi maber. Iyudo ka janyuol moko nitie ma nyathi kosetieka klas 8 kata mana form 4 to koni an nasepuonji kanyo koro ae modong' koro tieki. Seche ma koro isemo nyathini wach ni koro tieki en koro kaka onyalo chako kaka omanyo iyudo ka tek. Jonyuol ber ka winjo nyithindgi. En ng'ama owuotho gi nyathini kaka nonyuole nyaka kuma koro ochope. Nikech gik ma janyuol olosogi chieng' moro biro timo ang'owa biro dong' ne nyathini. To ok wach ni gik ma janyuol oloso ni kata gari ka en go, ot moro en go, to nyathini magi gigeni in beda kanyo. Nyathini inyalo puonje kaka onyalo rito gigene mondo chieng' moro kata ka iwene gimoro kata ni dhiang' moro ni kanyo, rombo moro ni kanyo, ndiga moro ni kanyo, apiko moro ni kanyo, ong'e kaka onyalo rito gini. To sama koro nyathi koro keti man ene e klas 6 kata grade mar 6
to nyathini iseoro ni dhirit na duka ius ne ji an adhi e chama de us gini mano nyathini koro wamiyo ting' mok mare. Nyathini jo ni somo, nyathini jo bedo machua, nyathini jo ni gik mokal ngech gik mokale ng'eny. Koro winyi nyathino kale e friends, ene peers, osomo, ichake miye ting' mar ang'owa mar manyo pesa, ikete duka ni koro manyo pesa mondo tema ang'owa maisha oendelea. Koro kwamiyo nyathini gik mang'eny gite miyo okonyal ting'o gite ngech brain capacity mare pod tin, miyo koro dhi bedo gi paro madang'ni modhi paro weche moko mok nyal konye kasto chako chando obongo mare. Engineer Lazaro Kanyamboke Facebook kacha bende wacho kae ni en mana ngima moridore ma emokelo paro mochochni kaka kuom nyathi. En Engineer Lazaro Kanyamboka mar Karibangi Jamagu. Wadong' kod dakika matin kende mar mondo mi watiek twak mar okinyi makawuono. John bende nitiere wach kaka mbui inyalo kony, inyalo geng' mar mondo mi ponono rowere kik yud pressure mar ngima inyanya kokale mbui kacha. Nikech kaka janeno amoro wacho ni mbui bende makelo shida. Rawera koseneno gimore mbui kacha, oneno kit rwakruok ma ji rwakore godo kacha, en bende dwaro to fuku mare ok ni makare. Jonyuol bende ponono onge kod nyalo. Bende nitiere kaka inyalo ga kata kinyalo wuo kod rowere gi mondo kata bedo ni nitiere gima nitiere mbui kacha molombi to kik okel ni paro moro manyalo miyo itimo gima rach kata nyalo kelo ni ibedo kod mental illness kata paro mar obongo. Koro wach mbui ni to tek kabisa ne wach en gima nyithindo tinde dwaro. Nitie miluongo ni Instagram, to nitie miluongo ni TikTok, kune ma rowero ni wagidwa ni gibede gineno kaka ji timore to kaka gik moko dhi mbele. Koro wacho ni igeng'e biro bedo matek. Gima wanya timo en mana pango seche minya ti kode gi kaka inya ti kode. Wapuonja rower ni gini inya nene sama kama to puonj ma kama emitima ang'owa ema inya golo kuom manach mbui achiel ni kata ka wacho ni social media nitie gik ma gin giwuon ginya learn from kanyo ma konyo gi e gerruok mopogore gi gik ma gineno ka influencers kata socialites timo kata chande. Koro in kaka janyuol inya wacho ni e oda kae ji neno mbui e sama kama mokadho kanyo to ji osomi kata ji otim kamae. To sama ok en kodino kata sama en gosiepeni ok ding'e ni nyathini timo ang'o to kata neno ang'o. Koro wan kaka jonyuol, wan kaka jomadong onego bed ni wabet piny gi nyithindwa gi to wawuoyo kodgi. Nitie mbekni moko ma jonyuol oluor wacho gi nyithindo. To koro sechopo sama nyaka koro mbekni gi wachak goyo gi nyithindwa. Gin mbekni kaka mage joa. Kaka koro neno ka ng'ato wacho kanyo ni yo girlfriend akia ni ji dware. Koro nyithindwa gi nyaka puonj gi gimoro miluongo ni setting healthy boundaries. Koro nyaka ging'e ni ka wacho ni ten to ka wacho ni ten to ka nyathi obiro iri mopimo ni mama an gi osiepna moro ma wuoyi kata osiepna moro ma nyako kikori muoja nyadichiel. Ang'e ni en wach matek ahinya kiparo ni nyathini ma in neno ni en nyathi moro matin osepimo ni en gi osiepne moro ma wuoyi kata dogo chien tipenje ni to osiepni ma wuoyi ni utimo kode ang'o? En paro mane ma un godo samubet karachiel? En mbekni mane mugoyo? To pimo ni kastingise ni kin kama ng'e ni isechopo igni makoro ibro chako neno dwe to kisechako neno dwe kitimo kudonje like if you people have sex ibo bedo gi ich nitie tuoche mibo yudo to okin ready bedo janyuol ting' mar bedo janyuol no pod oken mari sani onego bed ni paro kaka isomo kaka igerori. Koro mago mbekni monego bed ni wagoyo wan kaka jonyuol kik waluori newach kok wapim mbekni gi to nyithindo gi gineno gi e mbui gibo dhi temo gi to kata kikwero nyathi kikwero ni kikitim kama kik ilos osiep gi wuoyi kata kik utim gima kama pimne ni ok adwa ni tim kama ne wachang'o newach kitim achiel ariyo mae mabo bedo result ne. Ki indulge in sexual intercourse kapod nyathi matin ibro yudo ich ibo yudo tuoche
to mano bogemo ni ting' mokin ready be timang'owa bedo godo. Koro imiye reason, ok ni ng'isa ni kik ayudi, kik itim ma, kik itim ma. To bende waneno ka janino moro wacho ni maybe tuoche ma rowere nitiere godo ema nyalo kelo negi paro matut kata mental illness. Kaachiel kod wechego mag osiepe mag girlfriend, waseneno ka jomoko onegore kaluwore ni pod otin, girlfriend oweye kata boyfriend oweye to kia notim nang'o. Bonaventure, wadong' magi thuolo mar dakika 5 kende. Wachni mar mbui korka kori bende iparo ni nitiere kaka inyalo gaye mar mondo mi kik okel pressure mang'eny ne rawere manyalo miyo gibedo kod paro matut kata mental issues. Joyce, mbui inyalo duok piny. Kech mbui ni ok wasebudhe sana. En gima nochakre mana nyoro kae. Kech kwang'iyo 2000 higa mar 2000 noko ng'eny sana. So kani koro wan gi higa mar 2023 wan mana gi 23 years. To koro mbui ni makoro mako piny ma kaka inyalo konyogi, inyalo duoke piny. Wang'iyo yo machalo kama. Nitie wach ma psychologist wacho ni systematic desensitization. Mano wacho niya, ka wacho kata ni ng'ato koluoro thuol, en koneno thuol to oluoro thuol, to oda kete ngima machieng' moro thuol ni ok obi luore. Watimo nang'o mokwongo? Wagoro ne thuol. Kwasegoro ne thuol to neno. Tipenji ni manang'o? Thuol. Make ane? To make. Gimogor. Timiye picha mar thuol. To neno. Kasto chieng' moro ikelo nang'owa? Thuol mar plastik. Tikone bineno gini? En ang'owa? En plastik. Make ane? To make. Kasto chieng' moro ang'owa? Idhi kode kata museum. Thuol mar harmless. Tiso ni mag ang'owa? Ni thuol. Koro obedo o recover in stages. Mano wanyadonje e weche mag mbui. Mbui kwa kele weche mag mbui en nyathini onyalo bedo gi daily journal mondiko piny ni odiochieng' en e mbui maromo nade, how many hours ma nyathini kawo e mbui. Koro nyise no adwa ni i-reduce ka in a day ibedo kata mana gi 5 hours seche madhi e beach king'iyo mbui, adwa ni keto bed 4 this week. To kwa the next week adwa ni keto bed 3. The other week adwa ni keto bed 2. Then the last week makoro bedo 4th week adwa ibede e mbui 1 hour. Itemo reduce gini machieng' moro kachopo kata mana 6 months nyathini ok ohero mbui. Mbui bedo mana ni en mana for only academics gi development. Ilero kanyo makara inya thuolo maranno kwa dong gi dakika 2 kende to waloro twak mar okinyi makawuono. John, wachni mogik ahinya kotudore kod geng'o paro matut e kind rawere gi sani, ahinya gi sani Gen Z montiere godo gi. Anda kwa jonyuol ni watemi, ang'eyo ni sani piny tek to in ka janyuol iwuok oko mondo imanyi, to nyathi be samoro ineno ka oloko ni kite ot kae. Kora kwa jonyuol ni ka wayie to wadog ne nyithindo gi chien, newach nitie gimoro e psychology miluongo ni childhood trauma. Iyudo ka gimoro notimre ne nyathini e tin ne, to gini ok bi fwenyre nyaka koro bed rawera. Koro iyudo ka nyathini oloko ni kite kata koro en gi timbe moko manyocho onge ga godo, to ok ni en gimo chako sani. Nyabedo ni gimoro notimre ne ka podo nyathi. Be gimomiyo gini koro fwenyore sani, be gimomiyo nyathini timore kaka timore ni. Koro kaka jonyuol wayuda thuolo, wabed gi nyithiwa, wang'e nyithiwa, ang'e ni tek. Ok inya bete ot to kinya manyo. Wan gi jok makonyowa. Lakini watem wang'e nyithindwa. Dhok moro ni an nyathina ok nyal. Kaka janyuol ok onego bed ni wacho ni an nyathina ok nyal, an nyathina ok nyal kwelo, an nyathina ok nyal timang'o. Nyathi rawera nyalo loko ni kite tok ni odwaro. En jok ma mbese ne moriwre godo, gik mineno timore e ngimane e sama koro odongeni. Ma in itimang'o in oko imanyo. Koro watema kaka jonyuol, iwuo gi nyathini, ng'i nyathini, to kineno ka gimoro timore marach, kik ine ni the only solution minyatimo en rodho nyathini. Tem wuoyo kode, tem manyone kony, tem tere kuom jok molony e weche mek psychology gini gi therapy gini gi counseling mondo gitim ang'o, gine kaka ginya konyo rawera no. Ero kamana inya John Mukami. Bonaventure, wachni mogik ka waloro twak mar okinyi makawuono. Wachna mogik aketena e weche mar adek mokwongo, nyathi ogo mbaka gi janyuol. Janyuol ogo mbaka gi nyathi to ging'ere, chal ni jogi pod kiare. Koro ka gisego mbaka to ng'e kuma gikete wachni. Mar ariyo, nyathini obed gi support system
kuma onyago mbaka kabe ni ok onyago mbaka gi janyuol. Onyabedo kata gi nyithindo moko kata group mar kanisa monyadhi go mbaka to konyore, oyudo konyruok. Mar adek, ka gino koro oewo support system e group ma odhiye, oewo nyaka janyuol, onyalo manyo expert, onyalo manyo jahocho ma osomo gino to nyalo konye. Koro gigi adek te kwanywake lwedo to nyathini yudo konyruok. Ilero kanyo makara nyere kama na inya Bonventure Dede kachiel kodin John Mukami kuom kawo thuolo maru uchope studio maru kinyi makawuono watua kotudore kod Rowere kod paro matut. Nyakwara Mogi Jwanga geno ni winjo puonj makare in kaka janyuol bed machiegni gi nyathini kapono ni nyathini nitiere kod shida mora mora manyalo miyo obedo kod paro matut kata nyalo bedo obedo kod dangni mar paro to nyalo ringo obiro iri mar mondo mi une kaka unyalo konyo nyathino e yo mapiyo kapok okawo okang' mar ponono kawo ngimane owuon kata ponono donjo e mathasasa kata riwore kod osiepe manyalo ketho ngimane mambele. Nyakwara Mogi Jwanga wagomba ahinya dhi mbele kod twak mar okinyi makawuono mak mana ni thuolo marwa mano miwa okinyi makawuono e maurumo. Agoniro kama na inya kum ote mabende ichwalo ote moko wasomo kata kamano moko kwasoma ng'uono wang'uona thuolo marwa e morumo. Akaw yoyo madundo gi sani tok yueyo makao nyawadwa Sharon Ong'ao aneno ka ikore yo makare mar miel kawuono wantiere kae kod G Sound Generation eng'e jothumbewa imedo mana kete e Ramogi TV.